Chunya odendo Nyasachi nyiseche sani. Adwaro mondo lem onda som wach mar Ruoth Nyasaye omiya. Wago erokamano Wuoro Maler. In gi teko, in gi nyalo, in gi duong', in gi loch. Ikinde machal gi ma wachiwore lweti kaka lone lweti chwech. Irie badi kendo tim maber e remb Yesu Kristo ma Nazareth. Amen. Adwaro mondo asom muma ma Nyasaye omiya. An kod jatich Nyasaye ma Nyasaye notimo ne hono. Asebet kayalo ga kuome kata radio kata TV kata chokruoge timo nende. En ng'at ma Nyasaye notimo ne gik malich. Para ni Nyasaye biro kele mondo tim neno, to neno kotimo tang'eyo ni nikech sa obiro rokni obiro time matin ok kaka no onyal time ka en e kanisa. Apako Nyasaye maratego. To kaluwore kod nende mobiro timo no, chuna mondo awuo kuom wachno kasomo muma. Nyathi madwa kelo ni thuol nowuoyo ga ching kama. En ni emejechi noloke mobedo dhako kuom higa 18. To jal mayalo ni samoro nikech sa ok obilero gigo maber kaka onyalo lerogi. Jali ne jachien golo nyaka tich lweny. Ma sama nogolo tich lweny noleko ni dhako moro kone dalau ne watieko mwaloro. Ok inyal chungo dalau kata lweny mantie ni wagoli. Mino chopo kama koro nogole lweny kokia gimomiyo gole. No chako yere okawe gi jothuri moteri jatelo mara ila. Mondo miye tich sama no mi appointment mondo dhi miye tich. Ambassador mar piny moro mara ila miye. To hang ko idho matatu to kala usi biro to mae kalatas. Ok kuma kalatas gonti nyaka kawuono. Atemo wacho mano ni ang'eyo no bro timo neno to abriefi nende ko samoro bro ng'adre matindo because of time. Omiyo an kod osiepna machunyo ero ma Nyasachu nigi ranyisi notimo ne maber. Ene kanisa mar Hope for Good in Christ e piny Mombasa Mtongwe. Weche duto Nyasaye biro chopo kodwa wasomo mondo winje gima Nyasaye timo. Rapar mar Chik 31 matindo ang'wen wacho ni Ruoth Nyasaye biro tieko gendinigo mana kaka notieko Shion gi Og. Ruodh jo Amor kaachiel gi pinjegi. Wesabich nachiw gi lwetu mi unutimnegi mana kaka nochikou. Beduru gi chir kendo gi jing'o, kik uluor kendo kik chunyu nyosre, nimar Ruoth Nyasaye ma Nyasachu biro dhi kodu kendo ok noweu kata jwang'u ok nojwang'u. Apako duong' mar Israel, Nyasaye maratego. Sama wacho ni osiepna cha timo neno, en niya, Nyasaye wacho no biro chiwo wasika e lwetwa, obiro timo kaka notimo ne Og gi Shion. Nitiere kama koro kichope gi Nyasaye, to Nyasaye chiwo wasiki e lweti. En sa mowinjo Nyasachu wa chiwo wasika lwetwa. Nyasaye no chiwo wasika Kristo e lwete. Me Nyasachu warruok no golo chunje mag buoch. Nyasaye manokelo Yesu ja Nazareth. Nomiyo dhako en gi nyoda 6 kawuono e piny Mombasa Mtongwe. En gi yawuoyi 4 gi nyiri 2. Mano Nyasaye madapim gang'o. Kik iluor. Kibaji kik goyi. Chunyi kik nyosre. Nikech Nyasachu osesingo ni ok nojwang'u obiro bedo kodwa kamoro amora mawadhiye. Kaka nobedo gosiepwa Kristo. Kaka Ruodha dwa bedo kodi sani. Aseneno gik madongo ma Nyasaye notimo. Wabiro lamo kodi Nyasaye maratego ka sa oromo. En Nyasaye ma Nyasachu on nigi ranyisi. En Nyasaye makomako lweti to onge ng'ama jwang'i. Muma wacho ni beduru gi chir kendo gi jing'o. Kik uluor kendo kik chunyu nyosre. Ji mang'eny kata kuselemo Nyasaye gi lala, ibiro winjo kaka jatich Nyasaye timo neno. Mondo duogne chir ni kata obedo nodhi malach, to nitie sama Nyasaye osetime gima biro timoni gimoro. Jowero wacho ni en biro deko to ok obi kwamo. Jowero wacho ni onyalo deko manyuola wuok kuomi. Waweya gi wuo. Lakini ewi mago te bed gi chir. Bed gi jing'o. Kik iluor. Kibaji kik goyi.
chunyi kik nyosre, nikech ene Ruoth Nyasaye ma Nyasachu ma ok nowewa kata nojwang'wa ngang', ok nojwang'wa. Koro Nyasaye ma wane nyime ok nojwang'wa, Nyasaye ma wane nyime ok nowewa, Nyasaye ma wane nyime no ok nowewa sikwa lowa. Nikech ka in nyim Nyasaye lamo nigi teko, lamo nigi teko. Kristo siepna thuol nowuoyogo, Kristo siepna jachien nomatas, Kristo siepna jachien nogolo lweny. Chunye ne ok ojok, rado go sana meja. Kata in kawuono biro rado gi Nyasaye. Ito mari no ber jopolo, mari ber. Ibeni jachien osemayi papers gi mag somo, kechito in gi magi tiche motami yudo. Apenji, in beni jachien osebiro mowuoyo kodi etieno mokoni ni dala une waloro ma watieko. Apenji, in mari ber, ileko gik mabeyo. Bet thuol osebiro mowuoyo kodi mokoni wuotho dhi anyisi, kata imanyo ok ne yudi, kech hawi madala ni ne waloro. Ai, awuoro jachien ma jajuok ma jamriambo, manyalo loro hap ng'ato, manyalo dil gi ngima ng'ato, manyalo ketho nyota mar ng'ato, manyalo tieko teko mar dichuo mar ng'ato. Ai, manyalo mako ng'ato gi sipak mar jachien motam ni gimoro amora ok songi. Yesu meja wuod Nyasaye achiel kende, jal manowal ka piny okwamo. Wacho ni biuru ira unduto mujony to gangru mapek tabiro miyo uyweyo. Ane ka mana mondo wachi ni yweyo ni kuom Yesu Kristo kende. Mawache Joana 10:3 wacho niya, ne ka urito chikena kendo ka uluoro jal ma oro, kendo uluoro jal mano ora, to un gi ngima to musiko to manyaka chieng'. Wasom nikech ibiro wacho ni giga bandika. Muma wacho e Joana 10:3 chunya paro kamano. Wacho niya, ka ng'ato ong'eyi in Nyasaye machielo kende kendo ong'eyo jal mani oro ma en Yesu Kristo, to en gi ngima manyaka chieng'. Ka ng'ato ong'eyi in Nyasaye machielo kende, ji nigi nyiseche. Ji mang'eny tiyo ne nyiseche mag pinyruodh mudho, ji mang'eny. Samoro kata ka yalo kato in achiel kuom joma tiyo ne nyiseche mag pinyruodh mudho. To Mumba wacho itimo nyaka misango gi dhano nikech ikia Nyasaye machielo kende. Ichwero remo maonge atia, imiyo joma onge richo tho, nikech itiyo ne Nyasaye mar pinyruodh mudho. Angalawa yudo mwandu midwaro nikech gin be timo negi misango. To wan be watimo ne Nyasaye ma Nyasachu misango. Muma wacho ni ka ng'ato ong'eyi in Nyasaye machielo kende kendo ong'eyo jal mani oro ma en Yesu Kristo, to en gi ngima manyaka chieng'. Be ing'eyo Yesu sani mondo ibed gi ngima manyaka chieng'? Ka ng'ato ong'eyi, be ing'eyo Nyasaye achiel kende? Weri gi nyiseche ma kilamo tikiyudo ni mwandu. Nyasachu wuono fedha gi dhahabu, Nyasachu wuono mwandu. Nyasaye mano timo ne Kristo ono, kata ka wuono biro timo ni ono. Ongodo chieng' kata chiel ma Nyasaye nojwang'i, ongodo chieng' kata chiel ma wiye nowil kodi, ongodo chieng' kata chiel mano tamre kelo duoko kuom wach miwachone. Ka ng'ato ong'eyi in Nyasaye machiel kende, be ing'eyo Nyasaye machiel achiel kende kama? Be ing'eye? Ka ng'ato ong'eyi in Nyasaye machiel kende kendo ong'eyo jal mani oro, be ing'eyo jal ma Nyasaye no oro mondo obi oresi? Muma wacho ni Nyasaye no oro wuode achiel kende mondo res piny. Wacho ni nohero piny ahinya Nyasaye no mi nochiwo wuode achiel kende ma miderma mondo ng'ama oyie kuome obed gi ngima, to ngima mosiko manyaka chieng'. Be iyie kuom Nyasaye ma en Yesu Kristo, jal ma Nyasaye no oro mondo ibed gi ngima mosiko manyaka chieng'? To ka ing'eye, be ineno ka Nyasaye no dak kodi, timo kodi? Ne, wan gi ji mang'eny makia Nyasaye,
Nyasaye to nochwe mano ber. En nyathi Nyasaye mano ber. Ochwe kit Nyasaye mano ber. But Nyasaye mochwe to kia. Ka ng'ato ng'eyi in Nyasaye machielo kende. Eka Nyasaye koseng'eyi mi ong'eyo jal mani oro ma en Yesu Kristo, to ng'atni nigi ngima manyaka chieng'. Gimi kwongo timo e kwongo ng'e Nyasaye. Kiseng'e Nyasaye ting'eyo jal ma Nyasaye no oro miluongo ni Yesu Kristo. Ing'e Nyasaye kae ting'eyo jal ma Nyasaye no oro ma en Yesu Kristo. Ndiko wacho ni kiseng'eyo jalno, ing'e Nyasaye machielo kende, kae ting'e Yesu ma Nyasaye no oro, to ibedo gi ngima to mosiko. Ing'e ni mama wacho ni ng'at motho kogeno kuom Ruoth, ng'ano ja awe kendo ng'ano okotho onindo yweyo. Ka chieng' tung' mokwongo biro to gini chiew ka gidhi rado ne jawar. Mana jal moluoro Nyasaye, modak gi Nyasaye, mong'eyo Yesu Kristo, jal mowar, mogolo richone oko, jal moponge teko mar maler. Ni to ka jal ong'eyi to en gi ngima mosiko. Gimomiyo somo mumano, owadwa Kristo dwa timo nende. Nyiso ni kane oseng'eyo Nyasaye moluoro Nyasaye to boche norumo. Kane oseng'eyo Nyasaye moluoro Nyasaye, nomiyo thuolo nyise kama no ike hape ni inwa negi kijana. To bi lubanga munda nyisi kama ne waikie. E kana lu bang thuolo mosema ni bath dalo kora chich kaka malungo tieni ema ne waikie. Omiyo kati wuotho adwa ni ng'eni kare nitie jomoko ma wuotho we ena mfwano oko dhano jochiende no sekawe moike chon. Koro kata en ka en na kanyo en kala usi ma yamo tero. Kristo wacho ni en no thuol no kone negi koten magi ike mape no lal. Owacho ni iga 18 konge teko mar dichuo mano jogo no ike kitambo geno rumo. To mumba ma somo mokwongo wacho kikiluor kibaji kikgoyi bed jachir ike Nyasachu ok nojwang'i. Nyasachu ema konyowa, obiro konyowa tinende. Ka ng'ato ng'eyi Nyasaye machielo kende, asto ng'e jal mani oro mani Yesu Kristo, to ng'ano bedo gi ngima mosiko manyaka chieng'. Bedo gi chir kendo gi jing'o. Mor gi Nyasaye manotimo ne Kristo hono. Momiyo kawuono Kristo nyalo timo neno kinene gi wang'i. Mano ja kanisa mar Hope for Good in Christ e piny Mombasa Mtongwe. Jalo na ng'eyo chon kotimo na nende na ywak ma piny orwenya. Kata in kawuono bro timo nende, ng'eno bro time matin nikech sa. To kame mako no ibiro winjo ka Nyasaye time gimoro. Muma wacho ni bed jachir. Kata osechalo gi mar Kristo bed jachir. Kata yombo mar Kristo bed jachir. Kata poko chope kiwango no bed jachir. Nikech Nyasachu ama watiyone wan jochir e nyime. Mor gi Nyasaye ma ka ng'ato jachir to golo chunje maricho ma jachir no kunyo piny winji kata kayalo ka ikia kuma jachir oterie. Samoro nyume bona mpiny kuma Lucifer odake emituge. Ikia kuma jachir oketie. Samoro rwaki mane chupa. Kaka na winyo ni jomoko yweyo buch tiend gete nyume chupa. Koro rao yoran. Samoro no negi kaka no ne Kristo keno negi wuotho to ngima karo negi. Samoro jochiende setimo ni gik madongo to kiane gisetimo. Wakelo Yesu meja. Osana jaler manoresa. Jal manowara. Jal manochiera. Jal mosetimo na onni. Jal maseneno gi wang'a ka gik madongo motimo an ok anyal timo. Adier makende ok anyal timo. Apako Rabi jaler Ruoth Loyo. Tinende ni an ka munda wachni ni nitiere Nyasaye moro mano kecho Kristo obiro kechi. Nitiere Nyasaye moro mano changa obiro changi. Nitiere Nyasaye moro mano chiera obiro chieri. Ne nitiere Nyasaye mano yawo iya ka jachien dagno kanyuol manyuolo nyithindo obiro nyimbi nyuol. Ne wan gi Nyasaye moro mosegolo wabugo ondike mo mar Zaburi moka dhi somo ni na rito kony mano Ruoth Nyasaye gi kinda. Rita gi kinda. Jomoko rito ma ol mawe. Rita gi kinda. Na rito kony ma kuom Nyasaye gi kinda. Achien no chiko ite. Mowinjo ywakna.
mogolo chuodho mar bugo mar otodo ma jachien nonyuma moketo wi londa marabora mondo akuo. Winji, Nyasacha nigi lwanda, obiro goli e bugo, obiro goli e otodo, obiro goli e chuodho, obiro goli e pinje motho kuma jachien nonyumie, obiro keti e lwanda, ibiro kuo nyim wasiki ka gimanyi to giwacho ni ng'ani ni kanye, iwuotho mabor manade, nikech Jehova oketi e wi lwanda marabora mondo ikuo. Wasiki biro manyi mbofo to ok gini yudi. Iwacho ang'o? Nikech awinjo mondo wadwa lem. Iwacho ang'o sani? Be nitie gimoro mwinjo kotamore molorore kaka mar Kristo nolorore ma ok nyalre mondo Ruodh onyal ni sani? Wan gi Nyasaye maratego. Ondiki ni Jo-Israel nigi jawar maratego. Wambe wan gi Nyasaye maratego sani. Kendo kama wantieni ibiro timo neno. Awinjo ka gimoro donjo kuom, awinjo mbi moro madwa timo ono ne dhako moro gi dichuo moro. Ka ang' osiep nosetimo neno, wabiro lamo kode chien, halti biro neno gik ma Nyasaye timo. Awinjo ka gimoro donjo, teko moro mar Nyasaye, nikech Yesu wacho ni teko duto polo kende piny osemiyowa wan mwayie kuom Yesu. Ema Ruodh omiyowa teko. Koro awinjo e chunya ni teko no nitie, odwa timo gimoro sani. Ok ang'eyo nang'o midwaro e nyim Nyasaye mar Israel. Akia gimidwaro sani, ang'o midwaro? Nyim Nyasaye marambi maratego, Nyasaye ma onu. Awinjo ni kaka nyokonyo Kris poko kwamo, kaka nochiero Lazaro poko kwamo, kaka nochango dhako ma chweri higa 12 pod entie ngima, kaka nochango jal manotuo higa 38 pod entie, nochiero adier joma tho en mantie. Kata ibed jajuok, ibed jakuo, ibed ja-Illuminati, ibed ja-devil worshiper, ibed japiro dhi chiende, ibed ng'ama chal nade, teko Yesu pok orumo, obiro timo remo manochwer e msalaba Kalvari. Yesu nigi teko, olando niya teko te polo kende piny osemiye. Be idwaro teko no mondo Ruoth otimni gimoro e dendi sani? Ruoth odwa timo. Walamo kodi Wuoro Maler, in gi teko, in gi nyalo, in gi duong', in gi loch e kinde machal gima kuom teko mar nying Yesu ja-Nazareth. Wuo chunje te ribi maita glory sinta rabakua. Nitie teko kuom nyingi ratego, itim gik madongo. Nyingi no mondo siki. Aketo studio mar Lolwe lweti. Nyasaye maduong' in mikelo customers, Nyasaye mikelo gik madongo dongo. Nyasaye rit owadwa Sam mawuon studio ni, kachiel gi jatelo mar studio mar head of TV luongo ni Nikokelo. Nyasaye gwedh ji te matiye iye ka, matimo shooting, matimo gimoro amora. Nyasaye joyalo te mabiro ka bendi gwedhi. Nyasachi nyiseche, itimi gik madongo wuora, iolo rembi ka, nyingi musiko yud duong'. Erokamano Ruodhwa, neno mawawinjo ko wado Kristo timo. Neno ni Nyasaye mondo makie ng'ato otimie nenen be uwinje ka itimo gimoro sama ng'ato sama Kristo moneno, sama ne otimo neno to ng'ato winje ka gimoro timore ngimane. Asemiye nyingi duong' osiepna, nyingi no mondo siki. Irito wadwa Kristo kowuok e piny Mombasa mondo bi onyis ji ni nitie Nyasaye moro manyalo timo gimoro mari nok tek. Nyasaye erokamano kuom kele gi bat morie, nyingi maduong' oyud duong' e nying Yesu Kristo ma ja-Nazareth. Amen. An mawuoyo kodi an Bishop Nereah Mbewa. Awuok e piny Karachuonyo ka Uma School Kadienge mane kama tede West Karachuonyo. An nyara Sembo Kanyikela modak Nthiwa Rangenya School. Anyar baba wa manonyuola iluongo ni Rufus Agola Boy. Awuok e kanisa mar Hope for Good in Christ. Hallelujah. Wan Mombasa Mtongwe, wan Nairobi Njogo Road, wan Kisumu Mamboleo, wan Kandiege, wan Simbinya Ima, wan kuonde mopogore opogore. Warwaki. Mondo Nyasaye no otimie ng'wono. Nyasacha mondo gwedhi e nying Yesu Kristo to ma ja-Nazareth. Shalom. Namba na 0720 403913. Hallelujah.
wan ka kod owadwa Crispin Oloo mowuok e piny Mombasa. En kod wach malich gima ne Nyasaye otimone. Adwaro mondo arwake mondo owachnwa wachni. To kapok arwake, yiena mondo walem. Wago erokamano Wuoro Maler. Nyasaye maduong' man gi teko. Iwinjore gi dend gi pak. Ma ng'ati ruothe ne lweti. Itimne hono Nyasaye. Odwa wacho weche misekonyego gima ne itimo. Ruodha atimne maber. E remb Yesu Kristo ma Ja-Nazareth. Amen. Welcome. Pakuru Yesu. Kuom nyinga an Crispin Otieno Oloo. Au kugenya ugunja. Ang'ama war ma Ruoth nowaro gi ngimane. Aoke kanisa ma Hope Mombasa. To kawuono abiro mdago Ruoth erokamano gik mosetimo e ngimana. An mabet e nyimu ka Ruoth nowara kaleo ka jalo makosomo. Jalo mananyola ne oweyo kaonge kama chomie. Matiyo maid benda kata ng'ama duong'. Na wuotho kamano gi ngimana kana awuok e maid nadonjo e tij uso ne mon lewni e chirni. Kamanyo kaka dayudo resruok mara. Nadhi kamano benda ka ajali notime benda poka chiemo achiel lori manadhi idho bas manaidho nowe butu malo butu nochuo wiya bono donjo nyaka iye. Mago te kuma Ruoth ogola benda ringa donjo dalawa adok dalawa kanyo. Kanyo natiko wik achiel ka adhi osiptal kore kente jaduong' moro e gweng' iluongo ni Ogolo Oswal. Ene mano biro boting'a itoke botero osiptal bochang botera bochiedha boduoka. Kana wuok kanyo nachako kwang' kaka ng'ama dhano mondo amany kada dhi mbele gi maisha mara. Nochuna babire piny Mombasa mondo adhi adwar kaka jowetena. Kanyo nadonje dwar ndado jatelo moro kanyo bunoketa tich mar beto Kenya kambi mar Kenya Navy. Nabeto kanyo kuom muda matin bang'e nene ikawo ji e lweny nene ripot obiro bunokawa. Kanokawa nadhi abedo training batieko dweche 9 kendo 14. Kane odong' 1 week to pass out naneno kagima leko kagima nindo ka waduol moro ng'isa ni winjo Chris dalacha nodong' gunda kendo dalacha onge gima biro dhi maber kata tich mido maduong' nodwa kethoni. To gano otieko few minutes to adier noluonge office mane katija norumo. Naringa dok dalawa kayuak kacha kara biro chomo kanyo nikech naonge ng'ama ne nyalo konya. Nakwang' kamano kendo achoka duogo Mombasa. Kakura tuang' kamano alemo mana matin kamano. Na wuok Mombasa bosiepna moro nokela e piny Nairobi ka abiro manyo. Ka nabet gi jatelo moro miluongo ni Raila ka bedo bodyguard mare kuom muda manodwaro campaign ma 27. Notieko biero nodhi mbele kata kama nomaye nochunowa mondo koro wabed kando nikech ne office ma Prime Minister. Koro nabet kando koro manyonwa tich achiel gachiel. Koro nadhi office ba wuoyo kode ba pimone boketa tenge na bed mondo arit mondo obro wuoyo koda bang'e. Noida ambassadors monowuok oko buno wuoyo kode butime nobiro maleo buno chuna mondo adog kama nadakie mondo Kenya mondo gokinya duogo. Kana chupo sari ukinyi nokuongo na sim no jatelo osebiro to in mondo nokuongo neni mondo kore kodhi kuma dhiye. Na mondo kaka ng'ama dhano bana kana chiegni chopo afya house mondo alor na puka barua manating'o en bahasha maduong' manoting'o documents maga mag lweny. Nene gilal e lweta apoka jache nokawo gi big lal e lweta makama nyaka sama wuoyo kodi no kaka Mombasa go nodhi. Mano wach manochando chunya bna dolokora badok dalawa kigona sim koro ne ka receive. Kana donjiri dalawa kana nindo gutieno saboro. To sama gigi ne timani to jachini onga gitu mabuoch mosetima kuom higni 18 makanyal kendo nyawe gi badago to ken gima no konyuolago. Kana adhi dalawa kana nindo gutieno karomo saboro marutieno ka piny oling' thi. Napo ka dhoot oyawre ma 10 dichiel. Pabuok to koro luoro ok nomaka nikech nang'en ka en gima ronega to biro nega. Bang'e nawe naleko to naneno thuolo maduong' mohinga gi duong' kochung' e dhoot nikech nan gi tamo mar koroboyo manyangil mane ok asime. To thuolo noluonga gi nyinga ni Chris chung'a ne malo. To nachung' manabet e piny kama naninde. To ng'isa ni wek thagori gi ngimani gima notimo maber e ngimani onge. Dala no waseketo gunda kendo in ni tho ka onge maber manotimore e ngimani. Omiyo wek chandri gi ngimani. Nyo waseketho tich mar lweny mane iseyudo. No asema ibarupeni mane dhi wena no gore lamdo manyi ni tich. Koro wek thagori ayewa chana na wek thagori gik mang'eny. Kano wadhi wachan kiwena wuondi to luwa ni tuka mondo achum kode dhoranga dalau. To nwadhi kode nyaka dhoranga dalawa kama dhoranga dalawa ntie. No siemo na bad korka chwich mar dalawa ka en kama no waikie. Omiyo wek thagori gima timore e ngimani. Nawe naleko
kaduoge pacha kane en thuolo adier kowuoyo koda kotelo mbele na otelo mbele talutoke. Koro nang'isa ni wikthagori gima notimo maber e ngimani onge. In buoch okani nyuol okani kend gima ber manone ngimani onge. Kanotieko wuoyo kamano daka matin kapok awuoyo kode kapok apenje to noleny e tienda kanyo bunolal mapok adong kenda. Mano wach manoga gi buo koro koselal koro kaduoge kitanda kama naninde. Mano wach manalingo kaduogo Mombasa achako timo neno mondo Nyasaye okunya lamo Nyasaye. Nalamo Nyasaye kawacho Nyasaye kuma koro chopeni adier en makoro adong kodi kendi nikech ng'ama nyalo konya koro onge. Natimo wuotho kuom jorieko, natimo wuotho kapenjo weche kaka ayud konyruok mara mondo tuo mabuoch no weya gik matimo gi mondo akuma to notama yudo. To chieng' moro achiel kana awinjo kialo Yesu jal makoro nomiyo achopo kama chopeni. Ne chudo bedo malit bina ywak mang'eny e tok kanisa. Chieng' moro kana adonjo e kanisa. Nadhi e ot manadake gi osiepnano. Kana aduogo nachako timo nigi nendo buoch kod kuonde masekale. Jatich Nyasaye nong'isa ni lama Nyasaye gima tek matamo Nyasaye onge. Nochuno mondo mi adog e lamo adier kaka ngech giro lit ni chunya. An buoch tich bende asetemo manyo tama, thuolo bende wuoyo koda adier nasetemo ka dhano. Akayudo tich maber ma de achak no tich to kech kethre. Kata mondo mi amany ma gik mokethre na ketha. To kana adonjo e lamo griyo keche kora wuoyo ku Nyasaye wuoth kara ber mondo kora were lwete mondo in makoro bed na chiel bed no kuma. Na lamo Nyasaye kane chopo higa mar 2010 dwe mar 9 Ruoth nochango na tuo mabuoch manosebet kod kuom higni madhi 20. Napo ka tuo nochanga ba tuo madhi atimo no jowadu achango to pod kod oromo. Na wacho ni jowadu adier ka bondo jogo en achanga adier to miya nyako mana dago mondo miya nyithindo. To Ruoth nomiya nyako ma nyasembo iluongo ni Molin ma nyasembo. No kang'e na dako nikech nang'e adier aonge gimoro. Nawe labda tuo mabuoch bi nyalo duogo bi nyako ni nyalo weya. Dago Nyasaye malichoro kamano nomako abunoro wabedo kanyachiel. Mowachawa Ruoth koro chako miya nyithindo. An jal mane kaka le dir ji to dhano wuoyo kuoma kaka lon je kijana no buoch onge gima nyalo timo to mano gima nawacho no onge wach jo an dhano ango gi wach an kane tim na Ruoth wana goni ni kamano. Adier Nyasaye nomiya dhako sama wuoyo kodu kani jolweny. Nyasaye omiya dhako gi nyithindo 6. Ruoth nomiya nyithindo 4 ma wuoyi kaachiel gi nyithindo 2 ma nyiri. Omiya nyathi miluongo ni Mariko, omiya Dorcas, omiya Elijah, omiya Shadrach, to chako omiya Rosemary, alafu dhi omiya Timotheo. Koro mago duto te gin gik ma Ruoth ema notimona. Kaka kane nyimuka chunya pod ogeno Nyasacha, chunya pod ogeno Nyasaye malich nikech dige madongo madam Ruoth otimona. Ruoth nokalo koda kuonde malich ma an kod ang'e dok dhano. Ok nani chop kama kora chop ma wuoyo koduni. Dagon mama ma chunya ohero malich erokamano. Mama ne osemako lwedo osechung' koda. Tigi kuma osetimona mamoko kanyalo wache nyimuka. Nitie kuonde mosetimona madongo. Achung' kalamo ni Nyasaye mondo bendo Nyasaye ochung' kode. Nyasaye omede teko kendo omedo ruma ndalo. An agombo ne erokamano jolweny. Nyasaye manotimonago mondo mi otimuni. Tuket mona chunyu kuom Nyasaye. Nyasaye mondo ogwedhu. Amen. Amen. Shalom.